Nyalo pimonwa kata nyalo nyiso johera mar chenro ni range makare kata BMI ni utime nango seche ma ngato bire clinic kata kaka Equity Afya ka. Koro BMI ni nitie kaka wa calculate nikech wakao borni to wakao kilo ni to nitie kaka wagoyo nikech wawacho ni en weight divide by height square to ka waseyude to nitie levels mopogre ma warago. Koro nitie range machakre 16 to 19 to wacho ni kanyo in at risk. Asto nitie 19 to 24.5 ma wacho ni kanyo in normal. Kanyo ema onego jite bedi. Ka wase calculate ka ine e dier range no to mano bet. To kidho malo to isechako bet gi kilo mang'eny ma wacho ni overweight. To kikadho overweight ma en over 29 to koro wacho ni isechako donje range mar obesity ama kilo mang'eny moingo. O mana kama kaka itime ma kikalo 29 mano kuri seche intiere border. Inyalo donjo kamarach ma onego koro wacho red line. Wacho red. Wacho red line. One gi yellow, one gi green, one gi red. Red both sides and danger. Kin pinya inya less than 16.5 be en red line. Wacho ni kilo ni ma pinya inya to kin over 29 be isechako jone red line mangiso ni kilo ni be ni malo ahinya. To kin 16.9 gi 19.5 to wawacho ni kanyo in at risk ma wawacho ni yellow line. Inyalo bet inyadhi piny ama inyatemo mi bede the normal range. Adwani mondo wang'ane weight management kata rito bedo kod ratil makare kar BMI kanyo wabodoge bang'e ma ina ratil longe ma wanyalo pimo godo BMI mwang'e kaka ng'ato chal. Mai watiyo go mondo wapim go kilo. Ka wasepimo kilo to nitie height board en mana onge kode mos but nitie height board ma watiyo go yudo bor ng'ato. Ka waseyudo bor ng'ato to wan gi kilo ne koro wadhi kawo kilo no divide by height squared madhi miyowa BMI no. To BMI no ema dhi konyo wang'eyo the next step ma wakaw kodi. Wabo ng'eyo kaka wamedo sude chenro ni kwa bo yudo mar ng'iyo bor mar ng'ato no kata bo yudo jatuo kata ng'ato mo botiyo godo kaka jatuo mondo mi ipim ratil ne kata ipim bor ne kata wayud BMI ne wang'ini to entiere kanyo mondo mi oganda maneno chenro ni oneni kare kama e kaka itime gadier. Weight management kata rito ratil makare ma tiende nang'o? Rito ratil makare tiende ni ya ok ni chiemo mang'eny ama chiemo matin, ichiemo moromo. To bende ratil makare opogre kind dhano gi dhano. Kaka sewacho nitie jok maboyo, nitie jok ma nyodunde. To koro bende nitie ng'ama bet abete ot to nitie ng'ama timo exercise. Koro wacho ni gin gi different energy needs. To dendwa mondo bed gi teko nyaka wachiem. Chiemo ni ema miyowa teko. To koro kichamo chiemo mang'eny to ok in wacho ni sedentary lifestyle. Makori beta to yudo ka del loko chiemo ni to lose mo. To koro imeda kilo. To ok en gima ber ne dendi. To kichiema moromo tichiyo in koni kata jojua kali gima wuotho koni gino kochuno kata ni gidhi e gym nikech dendgi yudo tich. Koro chiemo no yudo tich to gibeta makare. Ma onego beni kwa ng'iyo tich mitiyo ing'eni ni tirabora kosinya dundo ing'eni to ngimani chalo nade ijagono mathoro bet jagono mathoro riew kosi jagono mathoro chapni ahinya mondo mieki ng'eni onego beni imanage kata itimo weight ni nade. Adwani mondo mikori puonjwa kata iwuothe kodwa Jacqueline ka ng'ato ng'eyo kaka onyalo wuotho kata kaka onyalo bedo kod ratil maber e dende ratil makare e dende benefits kata ber mar ng'eyo ratindi kod ratil makare. Korido ni kaka sewacho nitie different factors gik mopogre ma onego rang mondi ng'eni onego kilo na obed kama kin ng'ama bet kin ng'ama dhi tich kin ng'ama timo exercise bende ok wawacho tuo bende yudo nitie ng'ama tuo to tuoche mopogre biro gi gima wacho ni different energy needs. Nitie tuo ma kin go nyaka icham protein mang'eny, nitie tuo ma kin go nyaka iti gi carbohydrate mang'eny ama moko limit. Koro mage gik mopogre to mondo miyo warang kaki wacho no kilo makare nyaka irang gigo te mondo ibed gi kilo e range makare. Wantiere kod jogo ma bende nitiere kod gik mopogore samoro wang'iyo higni ma ng'ato nitiere godo kaka nyithindo thothne wacho ga ni gichapni mang'eny mokalo kopogore kod higni wantiere kod genes kata nyinyo mar ng'ato kaka
anyuola ng'ato chal. Tiere jomoko ma samoro mok gichiem to gin agina gi del madongo dongo. Jomoko bende gin agina gi jeans ma kata chiemo to dende tin tin atina. Mano bende wantiere godo. Kata wantiere kod jogo ma samoro nitiere kod tuoche mopogore opogore kaka diabetes, high blood pressure kod gik ma kamago. Wang'e kaka inyalo rito ratil makare ka wang'iyo age kata higni mar ng'ato. Wachako kod jogo ma hikgi oseniang' gi ratil makare kod jogo ma hikgi ni diere kod nyithindo bende nikech tinde wayudo ka nyithindo bende nitiere mabedo obese. Yudo ni tuoche gi tinde bok mak mana joma dongo kende. Yudo ni nyathi tin to kilo ne ni ng'eny malich. To yudo ni nyithindo tugo. But koro ok en exercise kende. Yudo ni mabe en dependent on kako chiemo gi gik motimo bende. En chiemo aina mane to ochiemo didi e odiochieng'. Koro yudo ni kako chiemo bo affect kilo ne. Kochamo gik manigi modhi kende yudo ka joero nyithindgi gidwa ni gidend nyithindgi obed gi blue band. Kat tiyo gi blue band to dong onya tiyo gi avocado dong gin te gin mo to gin bread spread ineno oloyo kaw blue band koro ikaw avocado nikech en gima ber to yudo kata jok ma ikgi osekadho ahinya yudo ni gibet moko ok dhi tich koro gin mane ot to onge exercise ma gitimo moko ok nyadhi kata e puodho koro itemo encourage gi ni ka gisechiemo ginya wuotho matin ginyalo wuotho nyaka e gate giduogi ama ginyalo dhi kata e duka ineno koro mano be dhi konyo gi manage their weight ka gisechiemo nikech chiemo no ok dhi adhiya to bet kamano nikech the more mitimo exercise dendi wang'o mocha ineno to kok itimo exercise mocha medo bet kanyo to odhi to block the blood vessels mane wawacho cha to kose block blood vessels to mondo remo okadh e yore no kadho under pressure mang'eny to mane makoro kelo high blood pressure. Wang'iye tuo mar pressure no kaeto wachako wang'iye kosuok e tuo mar pressure wang'iye ni diabetes tuo mar sukari kotende kod weche mag bedo kod ratil makare. Koro tuo mar pressure en very common to samoro yudo ng'ato nigi diabetes to en gi pressure wawacho ga ni samoro gi interstay e del to yudo ni tuo mar pressure kiseyude pressure ni somo malo ineno to koro nitie gik ma samoro nitimo momi yudo kan to nitie jok moko be mawacho ni genetical ni anyuola gi koro onego ng'ato be orango ng'e ni tuo ni en nikech timbe ga mapile koso en e anyuolawa to bende ka en e anyuola ni ang'o minyalo timo ing'e ni wanyalo control gigi ok wanyawacho nikech en e anyuolawa koro wadong' kode but inyalo wacho ni adjust kakitimo giki odiochieng' kodiochieng' inyalo timo more exercise inyalo tiyo gi gik mopogre opogre madhi konyi kata tuo mar pressure nini to diabetes bende yudo ka wacho ni kin gi diabetes to gik moko kaka skari onego iter piny kata chumbi be ne pressure onego iter piny ok onego bed ni tiyo go sana to ka pressure nini malo ahinya to wang'isi ni koro stop ok ni limit but koro stop tiyo gi chumbi chumbi en chumbi koro ka in gi pressure tionge gik moko machal gi ulcers to wang'isi ni nya tiyo gi gik ma wacho ni spices ama mchuzi ma natural nyalo tiyo gi rosemary kete giri mar soup no ama nyalo tiyo gi basil ama gik mopogre opogre go konyo mondo mi chiembi no bed gi flavor nikech ineno ni chumbi emit chiemo. Omul tuo mar sukari. Koro tuo mar sukari ni wang'iyo ni wacho ni nikech skari lakini yudo ni nitie gik mopogre opogre apart from bet gi chamo skari mang'eny no makele to tuo mar skari ni opogre kin ng'ato nitie moko mayude kotin yudo ni nitie nyithindo man gi diabetes to gitindo nitie mama manoyudo diabetes ken gi ich to nitie bende jok madongo man gi diabetes mostly mar jok madongo man gi diabetes wacho ni diabetes type 2 over 35 years old koro tuo mar diabetes ni wacho ni onego limit intake mar skari ahinya e rembi nikech kichamo skari to odhi to ong'isre e rembi koro remo ng'iso ni en gi skari mang'eny to tuo skari ni kibet koda ming'o nya ketho wang'i onya miyo wacho ni amputation ing'ado tiende gi lwete ni to koro tuo mar skari ni bende wawacho ni kar mondo iti gi soda nikech gik moko kaka soda ama juices go kimadho amitiyogo to skari no shoot immediately e rembi koro wacho ni ka ochuno ni nyaka oti gi juice no to kik chung juice no mondo bed gi fiber koro fiber no timang'o okonyo mondo delay skari no mondo nen e remoni.
seche mwacho skari wasebedo kwa mulo soda wasebedo wamulo skari ma imede chae wantiere kod kidienje mopogore opogore ma skari nyalo donjo go e del ma samoro ok ni kare. Jacqueline, mulno matin yore ma skari nyalo donjo go e del yo mopondo mok kare. Kuom ranyisi gik moko kaka biscuits magi wende inyalo wacho ni adakane skari kuome ka nikech ok ineno kimede kaka wanyalo mede chae. To tede gi skari nitiere iye kama opondo. Yore mamoko ma skari nyalo donjo go e del. Koro iyudo ni skari ni odonjo e dendwa e yo mopogore opogore, to dendwa be chiemo ma wachamo gi te dendwa loke into glucose. Skari no koro waluonge ni glucose. Kata kuon no en gi skari. The fact ni en sweet en skari. Koro iyudo ni gik moko ma wayude supermarket ma okete shelves bopong'o skari gi chumbi. Koro skari ni en refined. Ko wachame to odhi e rembwa immediately. To mano ok ber. Miyo blood sugar wa o shoot immediately. Ma wanyalo yude yore mopogore opogore. Akato sire kod olembe moko ma bende nitiere gi skari kendo nena skari mang'eny. Koso mar olemo go to krach kata matin kata be nigi ng'eny kamano. Kata mar olemo go ka wan gi ng'ama wach ni en diabetic to osetame kaka olos kiwango mar skari neno kuom muda maming'a. Tiyudo ka wang'ise ni onego bed ni ka en wach ni kaka melon nigi skari mang'eny to waluongo ni en gi glycemic index man malo. Mano ng'iso ni kichame to skari ne ng'eny moingo kaka dichamo machunga ineno. To skari ne glycemic index neno miyo koro skari shoot e rembi piyo moingo kaka ditiyo gi machunga ama ditiyo gi wach ni avocado. Koro yudo ng'at ma skari ne ni malo saka sa to already en gi tuo skari. Wang'ise kar mondo iti gi melon inyalo tiyo gi avocado, inyalo tiyo gi alternative fruit ineno. Asto ka en gimoro kaka rabolo moro ma wacho ni sweet banana ni wang'iso jotuo ni itiyo mana gachiel ineno. Sweet banana achiel. Mano romo. Erokamano nyare. Jacqueline wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu odiochieng' ma kawuono sironwa chenro ni kod Equity Afya bade Mativoli. Wang'i weche mag rito kata bedo kod ratil makare. Kitume mowa kelonu otenore en dhadho magi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ukitaka huo wimbo bonyeza *811*402#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo kodi. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile Buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembegi eki. Nisani koro kembego eki ibro usi maduonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, sa adek otieno. Kik bai. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng', tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV gima en mwandu. Wantiere Equity Afya bade Mativoli. Wantiere kod jalony marwa Jacqueline olonyi weche mag chiemo kachiel kod bedo kod ratil makare. Jacqueline, kaponi ng'ato dwa ng'iyo weche mag BMI mani pimonwa ka, onyalo biro ka weche mag puonj makare kaka ng'ato nyalo bedo kod ratil makare. Nyisa ni ka ng'ato biro iri kaka bedo, puonj minyalo miye kod puonj mamoko mayudore ka. Koro ayudra both Tivoli gi Kondele. Tiyudo ni kibiro to wabo lalore to ibong'isa gima ineno ni miyo gima miyo okibed makare kata e kiloni, to wabo neno ni onego watima ok en exercise, en chiemo monego waloki kata gik machalo kamano, to abo konyi e yore machalo kamano. Kopogore kod weche mag chiemo, weche mag ratila, ang'o kendo ma konyruok magi ma kendo yudore ka Equity Afya? Koro wan be gi gynecologist, wan be gi specialist mar ENT. So ni gynecologist en laktar matimo ang'o? Gynecologist okonyo weche nyuol gi korka mine gi. To bende wan gi ENT makonyo ear, nose, throat. Wan be gi daktari mar lak ma embe entiere ka gi physician, daktari makonyo del. Kibiro tiyudo gi. Wantiere ga kod gimoro ma wawacho ga ni dieting, Jacqueline. Dieting ka wago mbaka mar bedo kod ratil makare. Dieting wanyalo keto ni en ang'o? Wanyalo wacho ni en ang'o? Dieting ni wanyalo wacho ni en kaka ng'ato deher mondo lok gimoro e chiembe, mondo yud rapim ma ene mogombo betgo. Koro yudo ni ng'ato dwaro mondo obed kilo wach ni 50 to en ga kilo 100. To koro dwani kilo no olor mochop 50. Tudo ni dieting ni koro o limit gik moko mamoko. Lakini nutritionally wacho ni dieting samoro ok kony.
nikech iyudo ni ka wagolo chiemo moko del dwaro chiemo gi te to iyudo ni koro ka wagolo carbohydrates to odhi yudo carbohydrates go kanye ok en gima konyo del ahinya. Gima wawacho ni kawa chiemo matin moromo, tim exercise, tirang gimichamo nikech inyalo diet to ok ikaw carbohydrates, ichamo moro cha mang'eny ama ok ikaw carbohydrates to dendi be dwaro carbohydrates no. Manyiso ni thothne dieting ok nyal tiyo makare e weche mag bedo kod ratil makare. Ok en gima ber ahinya, ok wa advice dieting e proper weight gain nikech iyudo ni jok ma diet nitie gima ginego e chiembgi to del be dwaro gino koro ok gimi dendgi gino. Ka dieting ok ti, chutho koro ang'o manyalo tiyo maber? Koro gima ang'isoga jok mabiro ni onego iranga chiembi, onego irang portion size, mane gima dhi konyi. Inyalo timo dieting tikaw gimoro mang'eny tikaw moro ni matin to kokonyi. Koro ranga chiembi kaka ne wawacho nitie food groups mopogre gi carbohydrates, proteins, vitamins. Kawa achiel kuom mago te lakini size mikaw, kiwango mikaw e gima mata ema bro konyo dendi. Asto gi exercise bende. Dieting ok ti nikech seche ma ng'ato diet wacho kata nitiere kaka ogolo gimoro e chiembe ma gimogolo ni bende del dwara kata winjo kimulo bende weche mag food groups. Mulwa food groups ka Jacqueline, ni food groups gin mage to food group ka food group oting'o ang'o gang'o. Koro wan gi food groups mopogre wacho ni wan gi carbohydrates, wan gi proteins, wan gi vitamins. Tudo ni carbohydrates gin gik moko kaka cham, mchele, kal, omuogo, gik machalo kamano. Asto wan gi proteins be ring'o, rech, oganda, gik machalo kamago bende. Asto wan gi fruits gi vegetable gi alode gi fall under vitamins. To vitamins timang'o konyo mondo kik wamak tuo e yo mayot. Koro iyudo ni vegetables mopogre nigi vitamins, fruits bende, olemo bende nigi vitamins. Wang'eyo ni alode mantiere kod vitamins kata waboduogo wang'eyo bende olembe mantiere kod vitamins kata wang'eyo food groups mamoko, ranyisi mar achiel mar chiemo e food groups gi. Koro vitamins ni alode te. Iyudo ni mana opogre lakini iyudo ni gimoro kaka alot ma wan go ni ma en akea ni en rich in iron. Koro kata kin gi shida mar remo, iyudo ka daktari ng'ise ni kidok dala inyalo tiyo gi alot akea ni, bende inyalo tiyo gi susa. Wawacho ni dark green leafy vegetables, alode ma nigi rangi ma to bende gimoro kaka osuga ni be embe ober, lakini gima wacho ni kik iket chak e alodi, mane gima onego tet dala ni onge keto chak e alodi. Vitamins go bende ka wachwako alodgi ahinya tiyudo ka majno nego vitamins ma wadwaro go. Koro nego be ni chwake mana matin moromo to rangine be ok lokre samitiyo kode. Iwacho kata minuoyo ni gimidwa ni mondo water dala en ni kik ol chak e alot. Wago mbaka kotende kod weche mag rito ratil makare kaachiel kod bedo kod ngima makare. Chak e alot ma en gima winjoga kaka thoth jolony e weche mag chiemo wachoga. Chak e alot nitiere kod chandruok mane? Koro iyudo ni chak nigi gima waluongo ni calcium. To alot ni kaka mae, kaka dek ni en gi iron. Koro iyudo ni calcium no ema del dhi kaw to iron no del weyo. To koro kiketo chak e alot no, gik monego iyud, remo manonego medre ni koa e alot no ok medre ni, lakini dendi kaw calcium. To calcium ni inya yude omena. Kar mondo ikawe iwe remo ni tinyalo tiyo gi chak kopogre gi chiembi no. Ma en gima oganda onego bed ni ng'eyo kendo onego bed ni wang'iyo kaka wabet kendo wang'iyo kaka watedo mondo mi kik chiema mar yieng', kik chiema ma ang' no medi ratil, to chiem ma ang' no konyi mondo mi iyud kaka ikonyore. Wan thoro ga bedo kod kidenje chiemo mopogore kata plans kata gik ma ji winjo kotenore kod weight management. En ang'o gini ma onego bed ni ng'ato consider kata ng'ato paro kete ma yuno kapok ochako weche mag weight management? Koro gima onego irang mondi ni kidwa ni itim weight management no, nyaka ing'e ni first chiembi nyaka bed gi fiber mang'eny. Fiber no konyo mondo wacho ni bind excess fat e dendi. Koro yudo ni fiber tonde go konyo golo be mo mang'eny manie dendi. To fiber no wayude ang'o? Wayude alode, wayude e cham ma ineno ma ok obedo ok grade 1, moro ma orega ok mar grade 1, ok mar packet ni. Asto wacho ni whole grains go.
ema wayude fiber. Manyiso ni okere na tich mayot, nitiere kaka onego bedni chake, nitiere kaka ing'eyo gimidwaro e safar, nitiere kaka onego bedni ing'eyo kaka i-balance chiemo gi obed ni en ng'at machal nade, en jaduong', en nyathi, kod gik makamago. Ok ni timo atima gik moko aoyaye. Gimoro kaka weight management ni nyaka ichak kamoro kidhi, to nyaka ichak mos. Iyudo ni ng'ato en kilo 100 to odwa nochop kilo 50. To nitie gik ma ilando mang'eny ni inyalo lose weight ni kata e wik achiel, lakini nitie gik mang'eny ma waketho go dendwa sama watiyo gi mago, nikech dendi dwaro chiemo. Tiyudo ni gik moko mitiyo gogo inyo dendwa, gi overwork systems mek dendwa to ok konywa. Koro iyudo ni kata jok ma ikgi ng'eny ka gidwaro mondo gilos rapim gi mondo bed kare, nitie gik ma nyaka gilu, nitie kaka onego gichiem, nitie intervals monego gichiem, to mane makonyo. Wang'iye seche ma ng'ato dwa ng'iyo bedo kod ratil makare, chiemo monego bedni obedo godo mabor, Jacqueline. Gik motimo modhi mang'eny gi skari mang'eny. Mago gik monego bedni obedo go mabor, nikech dendwa ka wachamo gik manigi skari, ok ochuno ni nyaka obed skari momede kikombe, lakini gima nigi skari del tiyogo mana matin, to modong' oloko bedo mo. To gik motimo modhi gin mana mo. Koro modhi gi dendwa kano gi to ok gikony, nikech gidhi to gi block blood vessels, yor remo, to ka gise dino yor remo no to wabet gi complications moko. To modhi gi bende ka dendwa osekawo gi mokano gi tema kilo wabet mang'eny. Ma kabeto chiemo motimo sukari, chiemo motimo mo, chiemo motimo chumbi, ma gin gigo ma ok onego bedni waketo mang'eny e sandewa. Itiyogo matin mana. Itiyogo matin moromo. Wadwa dok e portions, kata wadwa ng'iyo portions san, kaka onego bedni bedo seche ma ng'ato dwa ng'iyo weche mag weight management. Koro an gi san moro kae, te sanda ni opoge didek. Yudo ni opoge, nitie kama opog maduong' ariyo matindo. To kama duong' ni wawacho ni mae kar fruits and vegetables, alode gi olemo mang'eny. Mane kama onego gibede. Kama tin ni wawacho ni kae proteins. To protein no irango ni en protein mane. Ken ring'o to kidhi e butchery temo ng'iso ng'ato ni kik omi ring'o motimo boche mang'eny. To ka en gweno, wahero ga ng'iso jotuo ama jok mabiro ni tem ni ka en gweno to kik icham iwacho na ok pote. Kik ichame mang'eny. Iyudo ka jomoko hero wale nikech koro radore kochiele. Asto wan be wan gi quadrant moro modong', to mano mar carbohydrates, mano mar gik moko cham ma wacho ni kaka oduma, mchele, kal, bel, chapat, mkati. Erokamano. Iwacho ni pot gweno, wantiere kod gweno ka, Jacqueline. Koro mori nyalo nyisowa kidienje mag gweno ma ng'ato onego bedni chamo kod moko onego bedni ochamo. Ni kelonwa gweno ka to nonego bedni kele kosechiele chuth. Kata kosetede. Mano di koro osechame chon. Koro wan gi gwendwa ka, to wawacho ga ni iyudo ka ng'ato kokawo gweno no, pote no ema odwa nowal, kata ring'o ma onego cham no ok otigo makare. To pote ni otimo mo mang'eny. Koro iyudo ni wang'ise ni onyalo reduce kako ochamo pote no. Ochama chama matin gi ring'o matin. Gik chiemo tetete gi del tiyogo mana matin, ok mang'eny. Koro nikech gwen bopogre e size, nitie mar kienyeji, nitie broiler. Tek mondo ing'is ng'ato ni kaw mana bam achiel mar kienyeji, yudo ni moro duong' moro tin. Koro ing'isa ng'ato ni orito kiwango mar gweno mochamo, ok ochiem mang'eny. Kata ka en ring'o, ka en mar mo, to ochama chama matin moromo. Chamo matin. Ni wacho kacha ni ring'o en size mar kibrit. Gweno iwacho ni e chuny lweti ka oromo aroma. Chuny lweti ka en bam maduong' nyalo romi. Chuny lweti no en mar rech. En mar rech. Wacho ni palm size. Ring'o no size mar kibrit matin no. Mano romo. Modong' go ichanda chanja dendi. To gweno no emomiyo wacho ni gweno en relative. Nikech yudo gwen moko dongo moko tindo. Koro wang'iso jotuo ni kitiyo kata gi gweno kaka matin moromo. Koro wang'e ni weche mag exercises, Jacqueline, e rito ratil kod bedo kod ratil makare. Exercise muhimu sana e rito ratil makare. Yudo ni inyalo chiemo to kok itim exercise ama ok irie dendi okonyi, nikech chiemo no dhi adhiya to bet kanyo. Onego bedni timo exercise irie dendi, lakini ok e yo mapek ahinya manyalo hinyo dendi, lakini tema mondo exercise no beda mamuol moromo
to lakini iendelea time. Nikech yudo ni jok moko bende dhi timo exercise to ka giduogo to kecho kayo gi sana to gichiemo kendo mang'eny mohingo. To koro ne girang mano. Itima exercise moromo to kendo kiduogo onego bedni sandi chal kamae kaka ne wawacho, alode gi fruits mang'eny. Ok ni kanye kamiketo kuonde mamchendi. Erokamano nya Jacqueline, waboka oyoyo ka waduogo to wadhi nyime mana gi kama wawe godo no nikech nikech wadwani mondo bi inyiso kaka kori pimo ratil kaka itimo weche mag BMI, wadwani wadonje weche mag mudho pi kod yore mopogore ma oganda nyalo bedo godo kod pi moromo e dendgi kod ting kata ber mar pi e del. Kik idhi mabor, kik isudi penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama ipimoe, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jai Lieta mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kisani kwa wachane. Alie juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nage. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bimbo. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi. Kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mana Ramogi TV. Tumesikia tu gari ime boom. Already we have confirmed we have lost 15 lives. Ji 15 ne owito ngimagi apaya ma Nakuru Eldoret ka nonro koro yango ni ei juma achiel kende jo Kenya 31 osetho e masira makamago. Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali nyingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini.
ati mimi nitengeneze budget ya kwenda kuhongana kotini. Tend piny Kenya William Ruto koro wacho ni onge dok chien e chung' mare wi bad migao mar doho ma wacho ni ok onyal miyo asoya. Asenyiewo books, adong' gi shopping, fee be pok adhi achulo. Kata kiyo bathe kacha timo duo kacha mang'eny, kaka dochop Nairobi otame. Kitale bende kamano. Kisii bende ng'ato biro ka gi siling 200 dochopo Kisii. Tok chopi jodalawa. Jonyuol oywak ewi pek ma giyudo ka jopuonjre ne donjo e skul kawuono bang' yepo. Penj laktar kokelni kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth marang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ne familia mari duto te. Ka Equity Afya wantiere kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto te chakre nyaka kidwa chako bedo kod familia mari kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mayach kaachiel kod klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyo e tai e ng'eyo chal mar nyathi kod mano mar min mare kowuok chakre seche mochako lak seche mitimo ne chenjo. Magi duto te yudore ka Equity Afya. Nitiere chenro mar thieth ne ng'ato owuon bende e familia. Equity Afya en your caring health partner. E kidieny mar adek Jacqueline, Equity Afya bade mativoli wang'yo kacha weche mag weight management, weche ma kaka inyalo gi kaka ratil chal, kaka inyalo bedo kod ratil makare, ni pimo kamoro kanyo ni nitiere kaka ipimo ratil kod bor ng'ato nikech ji opogore opogore. Nitiere ratil makare kod ratil mok kare. Gika mwantiere ni aneno kisekelonwa ratil, ikelonwa nyaka iluonge nang'o? Height board ma bende dwaher mondo minyiswa kaka upime. Koro mae kaka wapimo BMI mana wacho cha, ma en body mass index, wan gi kilo gi height. Koro height en bor. Koro wakaw borne, wapimo borne. Nyako chung tir eka wapimo borne yo makare. Koro kaka en kilo ne en 65. Unaweza shuka. Kilo ne en 65, asto bor ne en 163 centimeters. Koro yudo ni wakete calibration ne en in centimeters. Koro nyaka waloke in meters. Koro mano 165 centimeters, 163 centimeters waloko in meters mano bedo 1.63 meters. To koro mondo wayud BMI neno waka weight divide by height squared. Koro wabo calculate height neno ma en 1.63 meters squared, wa square e mondi. And then wakao weight ne mane wayudo ni 65 wa divide by answer no. Inyalo beta seche ma itimo mano. Mano e kaka i-calculate kata kaka igo kwano mar BMI king'iyo ni pek mar ng'ato, king'iyo kod bor ne chal nade bende en kare koso ken kare. Mar jatuo wano ema koro jalony marwa goyonwa kata obonyiso wa ni mare chal nade. Wadhi nyime. Erokamano. Koro ka wase calculate to wayudo ni BMI ne en 24.71. To ne wase wacho mbele kucho, ne wase wacho ranges. Niko chopo 24.5, ka wase kadho kanyo koro between 25 to 29 wachako bedo overweight. Koro sani en between 19.5 gi 24.9. Kanyo en within the range. Koro ene the green zone. That means mano ngiso ni ene kama kare. Koro kaka en kilo ne ni kare. Mane kaka wa calculate, mano kaka wayudo BMI. To thothne yudo ni samoro ng'ato ok ong'eyo kaka onyalo calculate. Moro ng'ato nyalo dhi kanye mondo mi konye o calculate. Nyako bia ka Equity Afya koso nyalo calculate, nyalo gone kwano ni kamoro amora. Koro kidhi kama rachne ni jok mapimo ga ratile e street yudo ka ratili go samoro ok ni kare. Koro ber onego idhi e osuptal kam yudo ni ratindi no ni kare, irange occasionally, bende inya yudo height board. Mondi ibed gi answer ma full, nyaki bed gi height to nyaki bed gi weight kilo ni. Ekidhi yudo BMI no e yo makare. Kuom ranyisi kaka wendo mane wang'iyo kilo ne mabende kare ene green, tene ni en kamara lum, manyiso ni en kama bero ken kama rach. Ang'o gini ma kotimo to onyalo duogo koni moduogo kama kwar, to ang'o gini ma kotimo to onyalo dok kocha kama ratong' mabende ni wacho ni koro kanyo
ok ber ahinya kata ok rachruok. Koro kaka ne wasewacho ni zones opogore, nitie yellow line, red en both sides, koro piny ahinya kata malo ahinya. Tiyudo kaka en onyadhi kama kwar man malo, ineno onyalo chako bet overweight. Koro gik monego tim mondo kik ochop kanyo, nego omed kako chiemo no, lakini otimo exercise to rito dende maber. Lakini yudo ni komedo chiemo mang'eny to okorie dende, to chiemo mochamo go nigi modhi mang'eny, to onyalo medo kilo ne ma odhi e red zone. To mondo kik odhi piny ahinya bende onego kik okos chiemo. Samoro inya yudo e yore tich, samoro lunch nya yudi oko, lakini kidok dala ma kiyudo kaminya chiemo, timanyo gimoro tichamo. Wang'iane kidieny machielo mar rito ratil makare ka itiyo kod pi. Ok ang'eyo ni pi bende nyalo konyo e rito kata tayo ratil e yo makare. Well, pi en mana for hydration, kaka wawacho, dendwa tiyo gi pi, to kata rembwa o comprise mar pi. Pi konyowa konya mondo dendwa bedo hydrated, mondo kik wakos pi e dendwa. Tuyudo ni samoro kitiyo gi pi mang'eny, inyalo sweat mang'eny, ama kitimo exercise, koro pi ma excess cha, nikech del be dhi golo pi ma excess, to isweat mang'eny. Del nigi mechanism mare mar golo gimitiyo go in excess. Tiyudo ni koro ki misuse koro excess, ema del tame kako gol pi ma excess, ama kako gol kanen chumbi kosang'wa. Lakini yudo ni pi en gima nyaka itigo pile pile. Thothne wawinjoga ni inyalo ti koda pi mondo mi ng'ato o control ratilne, ahinya ka ratilne odwa ni mondo mi kik dhi malo ahinya. Kuom ranyisi ni kapo nono ni pok ochiemo to onyalo modho pi glass achiel kata nus glass, kaito bang'e no kochiemo to chiemo mos mondo mi obwongo ne onyise ni oyieng, kata pache onyise ni oyieng, mondo mi kik oket chiemo mang'eny manyalo medo ratil e del. Iyudo ni ng'enyne wang'iso clients wani kik ikos chiemo. Pi ok en chiemo, en pi, to en stand alone kaka en no. Ok ni koro nikech kilo ni ng'eny, koro onego bed ni koso chiemo. Iyudo ni ng'ato nyalo kata lwar piny nikech owe chiemo, en odwa ni kilo ne odog chien. Lakini nitie yore mabeyo minya tiyogo ma ok hinyi. Idhi ir daktari, koro kaka inyalo biro ira, to wawuoyo, to waneno, to waloso meal plan. Koro waluonge ni meal plan, kaka inyalo timo mondo dendi ochak dhi piny, kilo ni no ochak dhi piny e yo makare. Wathoroga bedo kod jomoko ma samoro kaka ni wacho cha, ng'ato samoro dich odiechieng' mangima kidhi dala timany chiemo. Koro ni thothne ng'ato tiyo kod olembe mang'eny, nikech kaka jolony wachoga, jolony e weche mag chiemo wachoga ni olembe beyo, alode beyo, moingo ring'o mang'eny, moingo rech mang'eny, kata kod ok ni chame matin. Koro oganda wa moro samoro nyalo keto ni chamoga olembe mang'eny moingo chiemo moka. Ma bende nyalo kelo hinyruok kata rochruok e ratil. Olemo to ber nikech okonyo mondo ogeng'nwa tuoche. Tiyudo ni chiemo gite, kata kana wacho ni machunga ni en mana vitamin, but yudo ni en gi trace mar gik moko mopogre, kata lot gi en gi trace mar gik moko mopogre. En mani ok onego ni pile olemo no kende, olemo no ber kendo onego iti kode ka ber to pile, lakini onego ibed gi other food groups man nourish your body, nikech dendi no mondo mi oti makare onego bed gi protein, mondo bed gi teko makare be onego bed ni chamo carbohydrates, ok olemo kende. Ok olemo kende, i-balance chiembi ndalo duto te, kinde duto te. Chandruok thoro ga bedo ga kuom nyithindo. Tinde wayudo ni kata kiwuotho e boma ka, tido ka ng'eny nyithindo nigi ratil mamalo saidi, nigi ratil mamalo kabisa. Mama en chandruok mane onge diere machon. Debe ni jonyuol masani timo makosa kanye e ng'iyo ratil mar nyithindo, to ponono ratil ni ok ong'eyo makare. Chandruoge mage monyalo kelo ne jogi ka gisebedo joma dongo. Koro yudo ni gik moko ma wakete odwa, chiemo mopogre ma wakete odwa ema contribute to mae. Tuyudo ni ng'ato neno ni mondo nyathino oneno here, onyiew ne chips kaka odwaro, kata onyiew ne soda kaka nyathino kwaye. Lakini yudo ni gigi okony dendi, medo mana hinyo nyathino. To kodhi skul, tuyudo ka nyithindo wetege koro nyiere, to wacho ni macha dende duong' ahinya. Tuyudo ni ka irango nyathini makare, tuyudo ni ka dende ni kama kare, kata ka en e klas, to wiye dhi tiyo malong'o, to embe odhi bet gi confidence cha e nyim jowetegi. To chandruoge manyalo biro e ndalo manyime, ratil mamalo ka ng'ato pod tin. Koro yudo ni obesity no ama kilo mang'eny no, kata e nyithindo pod ohinyi nikech onyalo keto adundo ni at risk of heart failure nikech pod en mo. Tiyudo bende ni
achiel mane wasewacho ni esteem nyithindo go be dhi piny nikech jowetegi koro nyierogi to nitie gik moko nya timo ok onya ringa minga koringo matin to koro gamo yweyo matek tichako neno ni nitie shida to samoro loko gini ok yot ahinya nikech oseng'iyo gi chiemo kama kimie chiemo matin to neno nikech kae ama itame chiemo koro ber kaka janyuol mondo item irito nyathini mondo kik ichak bet gi shida go kar mondo ibed gi shida go inya geng'o gi chon. Iwacho ni loko gini nyalo bedo matek. Samoro nitiere ng'ato maneno chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono, nyathine osechopo kama waluoe ni, tiwacho ni loko gini nyalo bedo matek. Tiende ni onyalore en mana ni otek. Ere kaka inyalo loke mondo mi kik iket nyathini bende shock moro ma ibuoge dichiel loko diet loko gik moko te ere kaka inyalo time e yo makare. Koro kaka nasewacho ni change and gradual watime mana mos mos. Kobiro irwa to wanyalo time mos, wanyalo konyo nyathini mondo walos ne meal plan madonjo kode. To meal plan no ok ni obokoso chiemo moro amora lakini wadhi miye chiemo ma dende dwaro gi portion size. To bende wawacho ga ni small frequent. Koro kwaketne mang'eny lakini matin kech bok dhi kae nikech kaka waseloso meal plan no konye obo winjo no yieng maber to bo dhi makare. Kata doko ni ji samoro nitiere diere mag nyasi nitiere diere mag holiday to bo chopo kama nyithindo dok school nitiere kama joma dongo bende bro dok e tije gi mopogore opogore e ohendni mopogore opogore inyalo yudo ni samoro diere ma kama ng'ato no dhi momedo ratil mang'eny mokalo kok ong'eyo no medo ratil ka ponono ne odwa ni mondo mi owiti kata gol ratil gi ma piyo kaka nyalore kata doko ni wacho ni tere mos en ang'o monego bed ni ng'ato timo mondo mi kik tijni bi bed matek ahinya e ndalo kata jumbe matin mabiro. Koro mondo wakony mano mokwongo nego rang gik mochamo nikech nyako rangi mochamo sani nikech mondo prevent problem no mbele shida no mbele kirango gimichamo sani bokonyi mbele nikech duoko ratilo ken gima yot ne jomoko nikech ibo chako ka ng'isi ni chak timo exercise to kech kai kedo matek mi dog mi weni wach ni mano denda koro to samoro mano nok dendi nikech koro ichako bedo lazy gisani kaka piny tekni idwa dhi manyo mana pesa ionge sama timo gik moko go inen koro gima anyalo wacho ni waranga gima watiyo go sani nikech wane gima wachamo no. Adwa ni mondo wabed kod typical example ranyisi ni kaka in Jacqueline samoro nyathini dhi school to dhi riyo odiochieng' mangima kuno en nyathi matin ma jahigni 5 higni 6 ere kaka inyalo pakne kamoro kochamo breakfast maber e ot ere kaka inyalo pakne lunch kachiel kod snacks mopogore opogore. Koro yudo ni kaka wach ni at the age of 6 yudo ni nyathini gin gi break mokwongo e school lunch samoro gin gi break saa 2 kapok lunch to nosekawo kata chai yudo ni kaka ne wawacho onego bed healthy snacking ok mana snack mora nikech wan ka neno snack to waneno waket ne gik mokony dendwa kata moko miuse duka moko ma ikia kata nolos gang'o kar mondo iti gi mago inyalo blend ne kata juice matin motiyogo e fast break asto gik moko kaka yogurt be inyalo miye kata nyuka inyalo keto ne kata e thermoflask matin kisekwe ma en warm mane snacks minyatiyogo asto kata ka en lunch samoro skunde moko chiwo lunch to ka ene moting'o lunch to ka ber tinyalo manyo food warmer ama hotpot ma at least chiemo ok bed mang'ich ahinya kata kiketo ne mchele matin inyalo keto ne oganda matin kata cabbage ama alot gi kata slice matin ing'ado kata olemoni matin tiketo ne kiny koyudre ring'o ama gimoro tinyalo miye kata tong'. Amor gi kaka ipango chenro ma kawuono ni kendo oganda wageno ni oyudo konyruok mathoth mokalo wach mogik minyalo weyo wagodo. Anyalo wacho ni chako chon ber koro kik uchiema ni ji chiemo nikech mbele kucho inyalo tami kaka irito kiloni. Erokamano nyaporo ni ng'ato nyalo tudore kodu iyudo kanye Jacqueline kapod inyalo nuonwa iyudowa Equity Afya Tivoli Center bende Kondele kibiro to iyuda nutritionist samora mora. Erokamano anya amor ageno ni kwaluongi kendo tibo biro wagoye mbaka ipuonje oganda kaka wanyalo chiemo makare wanyalo bedo kod ngima makare. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu debede ni puonjori achiel ariyo adek daher mondo mi awinji inyalo tudori kodwa Facebook mano en Ramogi TV #penj laktar iboyudwa Facebook page wa en penj laktar wantiere nyaka TikTok ibro wenwa ote kanyo mondo mi nyiswa kantiere gimbe puonjori kata gino madiher mondo mi wamed mulo kotenre kod weche mag chiemo makare ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Philip Ochieng erokamano ahinya producer na Pape Chokoth kachiel kod jahera mar chenro ni wawacho ni ngima en mwandu oriti masane.